Tend kaunti ma Kisumo kokalo kuom maneja mar boma no Abala Wanga okwedo wach mayangore ni nigi jwang'o chirono kendo miyo johala kalo e midhiero kaka chido mar chiro, koso pi kod teko mag sitima e kind mamoko. Kane oloso kod jofwambo, Abala olero ni telo marach mantiere e chirono emosenyayo midhiero masani koro johala kale. E wi mano olero ni chakre tarik 22 dweni tend kaunti biro chako chenro mar telo ne chirono kaluwore kod kaka doho ne ong'ado. Gichano bende romo kod jokanyo mar lalore kendo lando ayanga ikruok motelo ne yiero e yo mar yiero mar jotelo manyien mibiro ta chenro no gi chiro ma Kibuye. Kawuono adwa lero weche mag shida mosebet Kibuye. Kibuye en market mar county government ma is under the city of mane bwok city ma Kisumu. Choko takataka Kibuye ok nyal tamowa. Stima ma Kibuye ok nyal tamowa. Pi ma Kibuye ok nyal tamowa. Pango tich ma Kibuye ok nyal tamowa. Gim shida mantie Kibuye en telo marach ma Kibuye. Emoseketho Kibuye. Ne higa mokalo ne owacho ni city mondo odhi okaw Kibuye mondo walos mondo manage mondo watae maber. To telo ma Kibuye nodhi e galamoro mar court. Manegi court nonyiso gi ni ndalo mar telo gi gidhi mbele nyaka ndalo mar telo gi rum. Ma en dwe mar 4 tarik 21. Koro alando maber ni kochopo dwe mar 4 tarik 21 city dhi kawo telo mar Kibuye no.